Higa ka higa kinde ma jopuonjre donje klas 9 ote mag kony mar siro jopuonjre neno e mbui kod ute fombo mopogore. Mae kata bed ni chenro mopogore mag siro jopuonjre oseket moting'o mawuok e apis jaod bura mano kokalo CDF, mano mar gavana misiro kod kaunti mar jaod bura mar kaunti mano ngaf. Kamano bende kembe mopogore kod piny owacho bende chwalo sir ne jopuonjre maonge nyalo mano kokalo elimu scholarship. Penjo mantiere en ni rem ni kanye mamiyo moko kuom jopuonjre pod yudo pek e donje klas 9. Emine wacho kawuono watwa kod Evaline Adhiambo manowere ma en jakanyo e board mar basari e kaunti ma Kibrai. Oimore. Erokamano ahinya matudi kod Adhiambo ma kawuono. Erokamano. Penjo ma ji nitiere godo e pachgi ahinya en to chenro ni chako gi kanye. Ben nitiere ni nyalo bedo ni nitiere e rem e kaka ichwalo kony ne jogo ma bendo chando. Okay, kwa chako gi scholarships kaka nitie scholarship mopogore opogore. Wan gi Wings to Fly mawuok through Equity Bank, wan gi Elimu Foundation machon ne nitiere under Equity but tinde no gole chakre ne sirikal manyien donji. Koro tinde yudo ka idhi office mar education e sub county kanye maji apply mane mar piny owacho ni yes, yeah. Koro gima timore mostly yudo ka ng'eny jonyuol ok ong'eyo ga kaka process ni chakre. Gin girito ma oyud calling letter dakika ya mwisho koka enodwa no chak process ni, but yudo ka mostly kaka Equity, Wings to Fly immediately ma exam obedo released gi chako ga application no, and mostly odhi nyaka deadline ne en ga 28th same to Elimu. Koro yudo ka jonyuol mang'eny 28 mar December, yeah. Koro yudo ka jonyuol mang'eny gionge ga gi information gi. Yes. Manyiso ni janyuol ma nyathine timo penj mano mar klas 8. Yes. Ko yuda duoko ni to mane kumo chako godo kose yudo duoko. Yes, mane kama onego bed no chako go kaka Wings to Fly mar Equity kauga nyithindo moyudo chakre 350 and above mawuok e family ma yuto gi ni piny. Sana ging'iyo nyithindo mosomo e public schools kendo ging'iyo nyithindo mawuok e family mok nyal kabisa, total orphans kama kata partial orphan. Aya Elimu kauga nyithindo moyudo chakre 280 kadhi mbele, to nyithindo man gi disability kaka ng'ol mopogre opogre gichako kao nyithindo moyudo 270. Yes. To mago mag CDF to watimo gani ka exam osebedo released wamiyo gi time mokwongo nikech ni bo yudo ni sama janyuol yudo calling letter, maybe yudo calling letter mar Moi Girls, tibo yudo ni ok onyal afford pesa mar Moi Girls. Koro mostly warito ga mwa gi settle mwa make sure ni jo form 1 te odonje school koka wachak chenro mar miyo gi basari. Nikech okwadwa gwa weyo gi oko. Nikech kaka Kibra wan gi 5 wards. Te wards 4 madongo wuok e Islam. Koro mano nyisi ni ng'eny nyithindo wuok e family mochando. Yes, to kaka ing'eyo mbunge wa en achiel kuom wabunge ma somb gi ni malo Kenya ka, kendo en achiel kuom wabunge ma oketo somo mbele kod sports. Koro okodwar gani chenro ni we nyathi mora oko. Koro ere kaka janyuol kata japuonjre yudo kata wachni basari mar CDF kose yudo duoko kata ose yudo calling letter moluongo do nyathi e school, to biro godo wiru wuon koso ntiere committee ma bende koro rango jopuonjre go. Wan ga gi process mwa keto kapok ji ochako apply for bursary, like walendo ga for 21 days nikech wadwa make sure ni janyuol ka janyuol obedo gi information ni. Mostly waketo flyers, wadhi ga gi flyers e churches, waketo posters, waketo nyaka road show mondo wadwa make sure ni information ni ochopo ne jonyuol te, ok wadwa ni wawe jonyuol moko oko. Kasto ofiswa mar CDF kanyo wan ga gi notice board waketo ne gi kanyo. Waseketo kamano to nikech Kibra duong' koro kwa nyal keto odiochieng' achiel, waketo ga chieng' opogore ka en Makina ward nitie gi chieng', Lindi ward, Line Saba ward, Woodley kod Sarang'ombe. Kamane kaka watimo ga. Kasto gik mwadwaro kaka joma donje form 1 wamiyo gi time
mo make sure ni nyathino skul mokelono en skul ma nyathi nitiere ma nyathi dhie nikech iyudo ka confusion moro bedoga koro ibo yudo maybe watimo vetting wasendiko check to check mwandiko ok en check ma account mwandiko mar nying nyathi chal but school modhi opogore koro kokawo basari ni chegni otere school iyudo ka jo school tamre koro demoralize parents koro wan watimo ni wamiyo gi time kwasemiyo gi time mwatimo gimoro amora kaka koro wachako process no. Sama koro ng'ikruok ma kamano timore awacho ni kuom ranyisi kaka iwacho nyathino luong kata Moi Girls to nikech ok onyal fi makono odhi to temo to tere kata skul machielo kapo ni nondikne check mar Moi Girls onyalo duogo iru mondo koro ulok ne check ni odhi go skul machielo ni. Yes, iloko ga but o take ga process ke nyako doka treasury muchiwo evidence gimomiyo gini no bet koro nyalo yudo ka maybe janyuol to nosekete pache ni odhi yudo pesa mar basari 5,000 no koro ka time no oneno kadhi chendo matin koro emomiyo mostly wadwaro gani wamiyo gi time ma nyathi ka nyathi okelo no mana calling letter mar school mosedonje. E chendo gi duto te Evaline iwacho ni ntiere joma timo vetting ntiere joma ntiere committee jo committee gi tich gi maduong' en ang'o magitimo? Okay, wan kaka Kibra wa involve ga jomo pogore waluongo community leaders mondo transparency obedi waluongo community leaders waluongo religious leaders waluongo DCC waluongo chiefs mag kila ward kasto koro committee mar CDF bebete mondo kik ji complain ni maybe watimo kendwa nyaka wa involve jogi kech yudo ka chiefs be mostly yudo ga cases mag nyithindo ma gin gi information mag nyithindo ma wuok e family ma yuto gi ni piny. Koro ne jogi duto te ingeni sama giwuotho kama to pod wanene tipo kantiere nyithindo ma bende adiera por gichando ok ginyal nyithindo gi pod odong' en ni rem nitiere kwano omenda miyudo momiyo ok unyal siro jopuonjre te koso rem ni kanye? Kwan mar omenda ma imiyowa ok nyal konyo nyithindo te mostly kaka koro wan jo Kibra ingeni Kibra en slum chuno ga mbunge wa ma seche moko enda potiyo nyaka gi pesa mowuok e mfuke nikech en ng'amo ero somo to kodwar ga ni nyathi betot nikech ok onyal yudo pesa ma teri school koro yudo ka pesa no ok rom kabisa ok nyal romo nyithindo nikech cases mag joma yuto gi ni piny ni mbele sana kaka Kibra constituency. Koro gin kony margi wang'o wach ni koro nyalo bedo kanye koso kanye ma koro iloso gi joma moko mondo kanye ma koro iyudo ka chuno koro mbunge mar area nyaka ibed ng'ama nigi network maber kaka marwa en ng'ama no chako lonyi weche mag somo kata ka pok obedo mbunge tiyudo ka nopuonjo kata ka mkunji ntiere nyithindo mang'eny sana manopuonjo omanyo scholarships oko koro okay en shida but kuome en gi lony kabisa mar konyo nyithindo mondo endelea gi somo. Nitiere ng'ato ma bende penjo kae owacho ni nitiere kuonde mamoko miyudo ka nyathi achiel oyudo kata basaries abich ang'o miyo mago timore to ere kaka inyatiek weche makamago? Okay, mano timore kaluwore gi maybe joma timo vetting kama wako kok gin kin nikech onego bed ni nyathi ng'ata tuseme kama ka un kata in janyuol in gi nyithindo 4 to watimo ga gima wakwongo timo ni wakwongo wamiyo nyathi achiel mondi nikech ka ng'omi in janyuol achiel man gi nyithindo 4 bas manyiso ni basari 3 odhi ot achiel manyiso ni nitiere udi 3 moro be mabokoso yudo basari koro maybe mano wuok gi maybe ka joma timo vetting they are not keen. To nitiere thuolo ni anyalo yudo basari Kibra kae achaka adhi ayudo basari moro dala kapona wuok kata ka Homa Bay County achaka ayudo moro kono achaka adhi kamachielo manye nitiere kaka utudore gi jogi mondo ng'ini kiseyudo thuolo achiel ni to machielo mantiere kata oko ka dhi ne ng'ama chielo butudore gi joweteu? Mane monego bed chik nikech ok onego bed ni in ng'ata achiel yudo basari Kisumu County in ng'ata achiel yudo basari kendo Nairobi. Sami yudo kuonde go ntiere ng'ama koso nikech in miyudoro
koro ok wa entertain ga, ok wanyal advice mondo bed kamano. Ler kendo donjo to apenjo ni ang'o momiyo okulenwa nyasi okay, mano waseyudo. Wacho ni nitiere koda nyathi moluongi Buruburu Girls to nyaka sani pesa pod otama. Anyalo yudo kony. Ok owacho nyinge, boko wacho ni en kanye. Oyawe ne jo oko, jok ma onge Kibra, bende nyalo yuto koso? One basari mondi yud basari ma Kibra nyaka ibed ng'ama go kura Kibra. Yes. Koro ko do wacho no wuok Kibra to wang'iyo kaka wakonye. Lakini ng'ama ok wuok Kibra, nyithi Kibra emomiyo first priority. Ok dang' akaw basari ma Kibra ater county nini atere constituency machielo to gin gi mekgi magiyudo. Penjo machielo maneno kendie wacho ni ung'iyo ga jok mochando kabisa modak e udi maricha ahinya, jomoko to dak e od simiti to onge nyalo. Mano koro luore. Inyalo yudo ni in total orphan, uncle limoro ka yuda kodi. Koro mondo mi wami basari nyaka ikelnwa gima prove ni in total orphan, kaka death certificates, maybe ka gin both parents ama in partial kamano. Nitiere jomoko bende ma iwacho ni giriambo. Sama giseng'eyo ni jo basari kata jo scholarship biro to ging'iyo ni owinjo bed ni adak e ot machalo koda ma, antiere gi nyithindo marom kama, to dhi to kwayo ot kata dhi to owuondore gi ot machielo ma ok mare. Maendie ere kaka ulero wach machalo koda ma? Emomiyo utiyo gi chiefe kanyakla kod jodong gweng' koso? Yes, mane momiyo watiyo gi chiefs gi religious leaders mong'eyo nyathi kabisa, kata sama watimo vetting gine mwamiyo gi thuolo maduong' mondo gi confirm nwa nyithindo gi. Mondo mago duto ging'e. Mondo gik machal kamago kik bedi. Erokamano ahinya. To rem mabende pod nitiere, age kaka iwacho CDF kanyo pod nitiere rem. Odiochieng' manyoro jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu bende kane yango elimu scholarship. Giwacho ni nyaka sani kuom nyithindo 93,000 manoro kwayo gichiwo mana tamala 15. Rem pod thoth kata bed ni chendo gi ng'eny. Ere kaka konye inyal chwal ne jopuonjre? Koro mane umiya nyisi ni koro dwaro MP man gi network. Nikech koro okinyal wacho ni nyathi ok bisome constituency ni nikech government poko miyi. Koro bochuni ni iwuog outside the box mondo imany scholarships from jomoko mopogore. Yes. CDF poko donjo. Neno ka jodubura ywak, jonyuol mabende ogene ntiere manosechako Siro, ogidonje form 1 sani, gidhi nyime gi form 2, 3 kata 4. Ere kaka giyudo kony? Okay, kaka Kibra mane elimu kauji, naneno ka MP wanotemo matek. Mostly elimu sama gitimoga process no iriwowaga kaka Lang'ata sub-county gi Kibra sub-county. Koro nyithindo tema ne elimu oketo ne gin nyithindo 54, to naneno ka jatenda notiyo matek ma kuom nyithindo 54, nyithindo 40 no kaw from Kibra. Nyiri 20 gi jowuoyi 20. Koro temo matek, ong'iyo yore mopogore. Geno nitie. Kapod warito, geno pod nitie. Erokamano ahinya. Wachni mogik ka watieko. An gima anyalo kwayo jonyuol, basari en gima konyo kamatin. But ka in kata gi biashara, in kata gi tich matin, kiyudo 100, ti gi 70 kan 30 mondo nyathi osom. Kech somo en gima ber. Kikiket geno gi duto te Kikiket geno gi duto e basari. Kaka sani basari poko biro. Kano gimoro matin, koro en shida. Erokamano ahinya. Mano kanyero Evaline Adhiambo mabende en jakanyo kamiti ma CDF ma Kibra. Waloso kode e weche mag Siro, Somb, Jopuonjr. Geno ni kwanyo achiel 2 3 moko mabende ibiro tiyo godo. Mane mabende wantiere godo e mine wacho Adhiambo makawuono. Kik idhi mabor, pod waduogo gi weche manyien mamoko.